nitie ni ng'wej timo lokruok e piem gi lony manyasani e weche mag thum kidek tieko yore mag goyo thum makamanene e yor luwo kitgi gi timbegi. Kwan jothumbe mane moro oganda gi kit goyo thumbe e yor kamanene bende koro dok chien. James Okoth notwak kod jowangla e gwenge mag Kasdeg, sub-county ma Ukwala e kaunti ma Siaya e wi kaka inyalo jiw nyadhi mar ohangla machon kaka achiel kuom thumbe mag oganda Luo. Ohangla manyachon ne dwaro ni nyaka ongeng'o bedie, pien ng'ech kod bunde. Ng'eny bunde ne en yor miyo thumb ohangla bedo mamiyo. Kabul ne nitie gi duol mare. Kimede orutu gi onanda, ohangla ne en thum mong'eyo sweko, seto kendo tugo juogi. E limbe marwa e gweng' ma Kasdeg mayudore Ukwala ei Ugenya, waromo gi bandni magoyo kit ohangla manyachon. Kae, Bernard Odhiambo Onyango, ma jahigni 35 nie tich. Tich ma osetiyo kuom higni 10 ma ochwe oloso familia mare. Ma wan gi bul miluongo nodiko mano base. Wan gi bul miluongo number 1 mano tune mar med. Wan gi bul number 2, wan gi bul number 3, wan gi bul number 4, number 5 gi number 6. Kuom bundego wan go ohangla mipado mikete butni. Mage mwatiyo go e bandwa. Ajawa ema miyo thum bende dhi maber. Kata obed mana thum ma keyboard ka onge ajawa ok onya ywak. Ka onge ongeng'o ok onya golo tune maber. Oganda mane nitie kinde kwere nyalo paro duol mar mach kata kendo mane nyaka moki kamoro amora mane igoyo ohangla. Mano ema miyo bundego ywak kaka gi duol midwaro gie. Majno kwa muke kamano en ok osim nyaka wang' watiek tich. Koro en ema miyo wamuro bundego bule ywak gi duol mwaseto mwadwaro. Kata obedo ni pod omoro oganda, midhiero mar jiwo huma mare medo koro wang'e kalure gi biro mar lony manyasani. Ere kaka inyalo ne godo ni kit ohangla manyachon ok olal nono. Atemoga mondo atem puonjo nyithindo mabiro makata ka chieng' Nyasaye okawa to manchien gi bende gilube ni gipuonj jomoko kendo mabiro mbele. Kopogore gi pacho duor e wi kaka inyalo rieti ngadho mar ohangla manyachon, bende nitie geno ni kit ohangla no pod nyalo tony kalure gi lai manyien mar somo. James Okoth, Ramogi TV.